koro wadoga ne penjo mar Robert Akech ne wacho ni dwaro mar jopiny ni wacho ni siasa ka en mana dwaro mar ng'ato. Dwaro mar jopiny to ni kanye. Ndo wacho ni kuom gik ma Gen Z gi dwaro ere kaka donje sirikal dhi solve gi. Mano ne koro mar Bernard kendo. Mano bende ne mar Bernard. Okine ka gima nyo ODM gi jatend ODM ma bende jatend Azimio nyokwongo kwayo. Nyo wacho ni weche machando Kenya gi gin so deep ma jo Kenya oromo dhi oromi mondo gi wach weche gi. Mane People's Convention mo wacho gana. Ni kane weche dioga Kenya, jo Kenya no dhi Bomas. Kane weche dioga jo Kenya kapok wanwang'o uhuru, jo Kenya no dhi Lancaster. Wach ne pod wan gi ukoloni. Kore no wacho gani the best place moromo jo Kenya obigi Kenya mawadwaro en a People's Convention. But in the meantime, People's Convention kuenya ka to jatend pinyo offer ni broad-based government. Pinyo ni broad-based government. Ere gimodhi kelo. Nyaka wach kaka ng'ama ng'iyo Kenya gi siasa. Ni gini okodhi bedo ni imuro pi tiketo majan to chayo chiek. Okodhi bedo instant coffee. Odhi bedo gima biro mos. Let me give me an example. Watch an pokomia tich ka. To kanya winjo mbadi nyang. Kakuro mako finance. Ma kanye mo ushuru ai. Kanye ma bechi gik moko bedo impacted on. Nyo wacho en kako ng'iye gi kako sebedo a budget committee. Gi kako a public accounts committee. Mang'iyo weche pesa gi ngima. Nyo wacho ni nitie gik moko around a beach moneno machando Kenya. Mokwongo nyo wacho ni budget wa mang'eny. Nitie budgeted corruption. Kidhi bidino mano. To pesa inwang' miditero mondo kony jopiny. Namba 2 nyo wacho nitie shida gi KRA machoko ushuru ni. Bo wacho ni tie ni formula gi nyaka lokre. Nok nya bedo ni pile iketo budget to kinya raise the same revenue manyo ise target, which means ni gik manye ise pango ne dhi timo okibitimo niwach okiyudo osuru. In fact nyawacho ne en shida moneno gi Kenya ka en ni wandiko gik mwadwa timo tayo wadok ni koro wadhi nwang'o koko dhi manyo pesa. Wacho ni mano nyaka walok. Namba 3 kanya winje maber nyo wacho ni nitie kaka sirikal osebedo katimo biashara gi jopiny. Mwanyo miyo ochiwo example mare. Ne gi 13 million worth treasury bonds. Ma earn over 6%. Ma take 18%. Ata mara paga bo. 18%. Owacho ni mano ok nyalre. Mano is not sustainable. Koro basically gima wacho en ni kaponi John Mbadi Nyang' odhi botimo gima wacho gi. Bo akawo kata gima ne Uhuru wacho kene tero. Ni Kenya ka corruption chamo 2 billion pile. Ma serikal ni nyocha poko keto msimamo. Mano nyaka poko keto msimamo kakitieko wach bali. To kidhi President Uhuru Kenyatta no wacho ni pile 2 billion dhia mibali. Treva 2 billion. Kidhi bini wang'. Tang jo Kenya kos. Mang. Yweyo mati.